Kama chelo eni jatend piny Kenya William Ruto telone Uganda mapacho kae kwayo hawi maber ikinde ma piny mangima norwako higa manyien mar 2026. Jatend piny mane nitiere kod min ode Rachel Ruto kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne orwako higa Eldoret. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E alap mar Sports Club e county ma Uasin Gishu, muoch mar mirutu mag nyasi ne okwako kor lwasi e seche mag saa 6 otieno ka irwako higa manyien. Jower mawero wende mag injili ne omoro johera gi otieno duto nyaka piny oru. Jatend piny William Ruto ne okawo thuolono mar oro ote mag hawi ne jo Kenya e kinde ma warwako higa manyien. Mwaka huu wa 2026 mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Jatend piny okwayo dongruok ne piny Kenya koyango moko kuom dongruok ma piny Kenya chano yudo higani. Hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret iende mpaka Malaba. Hii 2026 tunaleta ile reli kutoka Naivasha itateremuka iende Narok, iende Bomet, iende Nyamira, iende Kisumu, iende Malava. 2026 is our year to take Kenya forward. Jalup jatend piny Kithure Kindiki manoteno jatend piny kinde nyasi mar rwako higa manyien odwoko ne Nyasaye erokamano kuom chopo oganda e higa manyien, kata bed ni oganda mamoko nokadhe achiedh nade makoni kod kocha. Si Mungu ni wa ajabu jameni. Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea, lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Eote mare ne Uganda mapacho kae, Spika mar od bura maduong' Moses Wetangula bende ne okawo thuolo mar kwayo hawi maber ne Uganda mapacho kae, kokwayo jotelo mondo chop singo mar dongruok kaka ne gisingo ne jopiny. Wetangula omedo ni od bura maduong' mapacho kae ibi yawa yanga chien tarik 10 dwe mar 2 mar higani. Jatend duond bura mar ODM Dr. Oburu Odinga bende ne oyudo thuolo mar kwayo ne Uganda hawi maber e kinde limbe mare ka dho wadh nam chumbi. Nyasaye mondo gwedhu kendo kochako higa manyien talamo were mondo resu mondo udhi nyime motegno. Jotelo mopogore opogore e gwenge ma Kaluo bende ne okowe oko. E ote mare ne ute fwambo kokwayo hawi maber ne Uganda, Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o osingo chwalo dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu e higa manyien. Bende omedo chwalo ote mar hawi maber ne jopuonjore e kinde magikore mar yawo skul. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende ne okodong' chien kendo ne otiyo gi kuonde tudruok mag mbui e riwore gi jopiny ma Homa Bay kod duond buch ODM e dhelo higa manyien. Gavana James Orengo Masiaya kod mano ma Migori Ochila Yako bende otiyo gi thuolo mag mbui e jiwo oganda kendo kwayo hawi maber e higa manyien mar 2026. Happy New Year! Sharon Ong'ao, Ramogi TV.